Tok sachiel marokinyi machiegni e twak maromo kuonge chenro mar piny matai nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono nyakora mugejwa wadwa twak odore kod ng'eto mayande do mamalo golo mane ochiwo cheka mar mondo mi od thieth mano mamata ogol ringre mar miyo moro kaluore ni ringre makawano nosedak e od thieth kuom thuolo malach kaluore na nyuola mar miyo no ne onge nyalo mar chulo gowi mano maderoma milion 3.3 mano sekunore chakre ne miyo ne nitiere osiptal kinde mano otuo nyaka bang'e owito ngimane kaluore kod ng'eto makamano nyakora mugia jongo kodwa twak otudore mana kod ng'eto kotudore kod miyo no kende wang'eyo ni ute thieth mamoko kata mathoth e pacho kae nitiere kod tema mano mar mako ringre mag jogo mosewito ngimagi kaluore ni familia margi oserem bedo gi nyalo mar tieko gowi ma osechokore e kinde mane jatuo tuo kaeto bang'e owito ngimane. Kata kamano kopogore kod wachno mano mar mako maiti kata ringre mag jogo motho e osuptende mopogore opogore bende nitiere osuptende moko maka jatuo osethiedhi mochango to jatuo onge kod nyalo mano mar chulo bill mar osuptal. Bende nitiere ute thieth moko ma jamako jatuo ka koro giwacho ni jatuo nyaka bed e od thieth kanyo nyaka familia mare kata en owuon tieka chulo bill makamano. Kata kamano wang'eyo ni magi duto timore e kinde ma wang'eyo ni chike ma pacho kae kachiel kod chike ma ochung' ne weche mag thieth e piny ngima kata World Health Organization to wacho ni mako maiti kata mako jatuo e osuptal morem chulo bill en ataro mar chik kendo chocho ratiro mano mar jatuo ma osethiedhi mochango. Okinyi makawuono antiere kod wela ariyo antiere kod okila mano Kennedy Odhiambo machiegni network mar okinyi makawuono machiegni network ka studio maro e county ma Kisumu antiere kod Dr. Ogola Donna Sande ma en director chenro mag thieth kata medical services e county ma Kisumu. Yaore daktari ichio nade county ma Kisumu kono? Chio maber Joyce Kisumu wan maber kendo waru piny maber erokamano. Machiegni network marwa daktari ka intiere studio marwa e county ma Kisumu nyakora mugia jwang imbenda rwakini machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuo karia dek 600 Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwa chako twak marwa yanga dago mar mondo mi wawinjane report manolosnwa kanyo ko jafwambo marwa mano Elizabeth Ajode makoro nyaka sani mano kudore kod do mamalo mano golo chik ne osuptal Mamata Hospital mondo chiw ringre miyo moro ne anyuola mare bang' tendo osuptal no gengo ne ringre no nikech gowi mano mar siling milion 3.3. Wawinjane sikana makamano monde. En ng'eto makoro kelo fuong'ruok ne familia mar mosenindo Caroline Thangu Tito ma osebedo gi dang'ni nyaka ne osiptal Mamata geng' ne ringre miyono nikech gowi. Bura mar kwedo timno ne ochwal ne doho gi nyithind miyono ma otelnegi gi Moses Mutua mane oywak ni nyaka ne min gi tho tarik 2 dwe mar 8 higani otuon gi kaw ringre nikech omenda mamedo kunore ka ochakore kinde thieth nyaka mag kano ringre mochari. Rawerego magin jopuonjre ne oywak ne doho ni gionge kod nyalo bang' ka wuon-gi bende yande osenindo masani gin kiye. Oboke mag doho lero ni mosenindo Caroline Thangu ne orwake osiptal Mamata tarik 22 dwe mar 5 higani kendo ne otimne thieth kuom dweche 2 kapok otho. Bang' chunye chot, osiptal ne omiyo anyuola mare gowi mar siling milion 3.3 kendo ne gisundo ni nyaka chulo omenda no duto kapok gichiwne familia ringre Caroline. Nengo kano ringre mochari bende medo kwanore ka odiochieng' idwaro siling 2,000. E ng'eto mare Justice Sifuna oseyo tim ma osiptende mathoth nigo e pachoka mar tamo anyuola e ringre wedegi ma osenindo wira ni bandho gi gope. Owacho ni gope mag thieth e osiptal kod mag kano ringre mochari inyalo bandhi ka okalo okenge mag chik ma ok chun ni nyaka geng'ne mana ringre ng'amotho. Doho kata kamano onyiso osiptandno ni ochiw ringre miyono ne anyuola mare kaponi gichulo pesa mar mochari kende. Gowi modong' onyis tendo osiptandno mondo olundache ka okalo yore ma chik opuodho. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.
Adona chak kodi wakili Kennedy Dhiambo kaluore kod ng'eto mado mamalo no nogolo. Ng'eto mamalo no ka wang'iye ka ing'iye kod angolo mari kaka jalonyo weche go mag chike kata okil. Wanyalo wacho ni omulo pen chik mane kaluore kod katiba mapacho kae kata mano ma ahinya mano ma mulo ratiro mago maga dhano kata human rights ahinya kotudore kod weche go mano timore ma miyo ni nosewito ngimane to od thieth podi okwamo gi ringre ne ni nyaka chul milion 3.3. Gima wacho ni gima koto wacho ni samoro jo Kenya nyaka winje sani kech samoro wang' ni jo radio gi jo TV olande lakini mane gima koto sebedo kawacho kachakre king'iyo historia mar court kaluwore gi cases aila gi chakre higni 1990s kucha court osebedo kabedo consistent wacho ni onge mwandu ing'amo setho iwacho ni ng'amo tho wo rest in peace kako setho no we rest in peace to court osebedo kawacho kamano ema yudo ka jo TV kata radio osebedo ka kwanya ahinya koro jomoko nyagalo numa gima mokwongo makoto wacho gima Professor Sifuna mane lecturer na Professor Sifuna wacho no en ni ochiwo mana judge decision kaluwore gi gima court osebedo kawacho king'iyo jurisdiction marwa kaka Kenya nitie gima luongo ni common law nyiso ni decision monoselosi cha court mabiro make decision maluwe nyaka lu decision monosebedo made chon to king'iyo history marwa court osebedo kawacho pile ni onge ka in gi wach gi ng'at ma ka in gi wach mar gowi gi ng'amo setho to many familia ni koro iluwo pesa no kaka gowi ok ikaw ni retain dead body ngeke the question ipenje ma yoten ma ni kopo ni giwacho no koro gidwa body no ibotimo nade yes. By the ka koro giwacho no gidwa body hospital yes. Timo nango yes. Hospital dhi ko ringre to koro gibro bedo ka gi yudo gopgi e yo machalo nade yes koro mino ka iwacho ni weri gi ng'amo setho nitie familia mage nitie ng'ama nokele hospital nitie ng'ama bro gole dak winjru gi jok man kanyogo mondo ulos umany kaka pesa ni bro duoki mane kaka wache tiwacho ni kinga tiba marwa nitie gimilongo ni right to human dignity ratiro ma ailano iwacho ni onego bed ni kikawo ng'ato mosetho tikete kacha ihinyo dignity mar kata familia mage modong' oko kae koro mino kaka king'iyo decision makoro osemekgo king'iyo katiba marwa mane gima gitemo wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi human dignity mare ininya paro sani and even the embarrassment king'iyo decision makoro osebedo kamek they cry about embarrassment because to the family and nikech sani kiwinjo ni in kamoro to in body mar relative mari pod gani hospital kata 1 year after death first kwe muonge gi kwesa family koro the embarrassment the loss of human dignity man kanyo mi court wacho ni please law at means mana kaka professions moko bende ang'eni adwa ni mak mana paro no gi kanyo kasto abo bedo ka watwak ni to gin yore mage kaluwore kod chike mapacho kae makoro hospital nyalo tiyo godo e yudo gopgi obed ni en hospital mano mar piny owacho kata hospital mago mag jigi wegi yena mar mondo mi arwak Dr. Ogola itwa ka intere studio marwa e county ma Kisumu. Dr. Ogola karwaki itwa ka intere studio mari mokwonga winja ne pachi kotudore kod ng'eto manowuok e do mamalo kata high court mapacho kae mano makoro